Kora donjo Migori ka. Kendo ka donjo Migori ayudo jo Migori. Jarachar chaki. Babi luongi ni ng'awa. Ani luongo ni Msuzum Kapita. Yani ondiek thiri ng'enyi punda chal kanguru chetho ondiek regi nyukad boma taro luare mogo ni akalo. Metfara nani? Basa anen aromo gi jangolo. Yes. Baba ni yine miluongi ni ng'awa. Ani luonga ni MC Dapeto padi wot punda poche. A man not born to suffer or suffocate. Lono time and terrible kata vilonge. Jola Nairobi te lakini tuku Migori winjo tega kek ni jomorane wiye. To magi e jomorane. Adonjo kuom Jarasta. Yes ba. Baba Jarasta iluongo ni Rastafara. Never luokre. Baba Wajingi. Yes. An kara Wajingi luongo ni Nyakwara Sande Nyajor. Yes. Awuoyi mathur gi min chiegni dhie gi Wilbaro. Yeah. Awuoyi nyaka goro. Gari ochathim. Awinji. Bato kanga mano sero mamwa ni noloe gi lollipop adi. Ma iluongo ni MC Marinas dhako ngudi nigi chake kore kendo kubni ariyo to chwako sitrong ti. Iluongo ni Marinas chieno jemo ne mbele. Chiene mineno kendo ineno kaka duong' to mbele miduogi hodu. Mbele miduogi hodu. Watch Malit. 2021. Watch Malit. Mari solution. The solution. The solution 2021. Yes. Uh-huh. Ana wacho ni ya. Guok ka guok man fiancé ne. Yes. Ka soksi ema ne gi partner. Ng'omiyo guok bedo ka anya. An gima dwa wacho. Yani ikanise timo P1. Chiegi be nigi P1. Akaw pigi gi pi chiegi tariwo to bedo piedi. Pito. Kasa miuda pi. Kaso miuda pi. Yes. Ne, legine. Mat wadwano wach maber. Very serious. Nitie jok mang'eny machandore dala motimo P1. Iluongo ni japuonj primary. Wan gi solution. Ka nitimo P1, chiegi bo timo P1, wariwo mari chiegi, gi mari, gibedo P2, twakelo ni da pi. Twakelo ni da pi. Ok ni utimo P1, ng'ato kotimo P1 to chanduru ne pi. Wariwo. Gatieko. Awacho ni anaja China chul chal tol. Chul chal tol. Gima timre marach ni nyaka 2021. Mano dhi jo China. Biye pod chamo od Nyasaye to Nyasaye olinga ni opidho jogi mar wach malit. To sadaka to wachoko kwa biye. Biye pod chamo od Nyasaye to Nyasaye olinga. Biye chamo od Nyasaye. Biye chamo od Nyasaye to Nyasaye olinga. Ni opidho jogi.